mokwongo mabende koro wawinjo ywak mopogore opogore mabedo sebedo ka bedo e welo mago mag duond buche mopogore opogore karabna kar chungo bura maka sipul nyakorom gajwang noneno ywak mopogore opogore ang'eni kwadhi nyime gi twak marwa wadhi bedo kwa winjo achiel kuom jachung' mabende nochung' kod otiko mar ODM Newton Ogada mabende koro dwaro mar mondo minuo welo mar ODM kar chung'od bura mano maka sipul yena mar mondo miarwako okil Kamaloka Ambrose Weda. Ambrose king'iyo kaka welo mag duond buche itimo obed ODM obed UDA duond buche mapachoka welo sebed kata mana kitimo e yo machal nade nikech bang' welo en ywak gi muodo lak. Erokamano ahinya. Congratulate ZB for the good show. Kikao umbulu mag declare nene yudo vis-a-vis the total registered votes, kick out the ratio. So it's good. Taking also your age, Bele, there is hope. Bele Kosawa. And therefore, soldier on. Thank you. Angeyo ni yero mag chama. Kaluwore gi resources mantie. Kaluwore gi party structures. Expecting nigdi en yero madide maber. En mana kagima ibi chalo janeko. Gina put machalo go magwe. Chama manane no kotimo yero malongo last general election en UDA. Manote me proper elections at that time. To mar ODM to ngego over the years. Okay, ni sane. Makata insame de en manane samaje moko yuak. Tu ni jogo gino ginjo chama ginando ke gino urgi nyaka chieng ywak ni ochop. The way in the party structure is unge structures a ground leadership malongo bedo ne ka unmana ke sefona gere ma samoro loso go kinyi yango loso sabere gimo wacho kinyi wi wil go sa par kamano koro ngato ka ngato iyudo ka kamwa laigo emotig nyaka chieng wachope level ma party nominations itimo let's say gi IBC nyalo bedo 100% sure ne kadhi nomination ne tadhi yude koro next time engineer kapok bi chung te kuonge nyeo party maloka party gin ji party oken nying gin dano donginjo ke engineer cho ni bende ji noluor mar chung kod otiko mar ODM koro ema apimo ni nyeo party kaka ODM ti nyeo ge maloka maki winjo tiwinjo kata ka wandaye honorable wandaye wajan engineer said bi mwaneno baba be engineer kunene to nyadhi montegna to mama bende to youth leader burudinga bende watna bende wa uru mena wanya engineer munge to kai ni won gi gele ko ma chala ndoga. So have a heart, but resources make it for nomination oknyal mi obed organized well, so you don't blame the party so much. Jibendo ki blame so much. And our level of democracy. Moloka kuro en by election. To interests ngeng. To en kamora di. Kuro jo ma interested okanye magyo kane again spread. Te yudo ka Mheshimiwa Burudinga ngiyo mare, Honorable Raila ngiyo presidency, ki ango kuro ke ngama react nyalo kalo through. Ki ngama react la nyalo kalo through modong titie ke tribunal. Ngato kuro mai to tribunal. But I think they were doing kamano ni nyocha unge violence, nyocha unge tho, ana wuda lemo ni pinyiluo sasa mwatimo siasa. Tokone gubenenge mangato digu. Ukone gubeni ire mangato ti mangawa. Pima kang ko gine dia tribunal bede kenano igodo ngachel ginus. Ngamo donjoni. Odoja to nge ni enu tingo diang gi nyimbie te. Every problem will be on him. Ide kapo jam zara to doke yero to yero mabiro no engineer ikri jomodong boy kra paro ne there is hope pinyilu nikech kinde wang'eni gwenge mago makaluombi mago mag duond bura mar ODM tiere godo nikech ODM bende hingo hike mano mar 20 mano mar higane to kama naka poka dhi county ma Kisumu wakili kinyo kama na seyo ma engineer ZB seyo godo welo manotimo Ogunja bende ni mirwako nikech ODM Orange Democratic Movement democracy idine bende nitiere ana ywak 207 ma wuok kenda doko Nyasaye ko na nyalo wuok ma jane wa piem gi professor Nyongo na yenge di ngwen baba be no me no gwedha ne kiyombe to diang duong lakini za makoro ne apa ne gi underrate
my capacity no gengene ya was well resourced. Development malungo mineno mikwano benentie tin banatin gide koro by the time wichoridore mheshimiwa mwa piungo professor Nyong'o bedene ODM secretary general koro bene beto dwa di choko koro eno ringe Kenya to aketho nyinge korgwe so samani weche koro chupi hai did timo exactly what they did for dire cha to ne an ge mirima kabisa. So democracy